2024 king'iye kapok wachako none achiel gachiel ober koso rach? Okikore. Mokwongo wakaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' ni misauru. Aparo ni kang'iyo chik ni nitiere mabeyo gi maricho. Ahinya ahinya ne jotich, obed jotich sirkal, obed jotich matiye kembe mag jiwegi. Apani nitiere gik mabeyo ariyo adek kanyo mantiere maginyalo kwano. To e yor ohala taparo ni nitiere pek moro manitie nikech nitiere taxes mang'eny ma kendo obiro ma otenore korka weche mag timo ohala. Kaeto ng'ata man gi nyamburko bende nitie pek moro ma bende koro biro go. But kinone matut ting'iyo ni gimoro mwaywago pile miluongo ni budget deficit cha. Kipime e yor GDP to dok piny matin. But kata kamano target mar osuru midwa sol ni malo moingo teko mar uchumi marwa kinono gi sani. Kech ngene sembe pimo gi nyamin. Ka sani kane chok dwe mar adek wasechoko mana 1.5 trillion against target ma stage none go wasechoko 1.9 maka higa rumo to ne wahawo 2.5 2.6 kucho. Yudo ni wakete ni walieko ni wanyalo choko gimoro 3.4. So nitiere kuonde mang'ikruok nitie aneno kadhi chendo ka mondo wayud targets go. But overall aparo ni gitemo diyo budget kata expenditure kata kaka yore mitiyogo gi pesa gitemo duoko piny gi chore mal ahinya. Okay. Yeah. So anyalo wacho ni okikore. Okikore. Ramogi ni nene nang'o? Hesbon ok oriambo gini okikore. Lakini adwa ni mondo amed ni pek mar taxes ma jogi kelo pile ka pile imeda kaka sadhi osebedo mang'eny. To finance bill 2024 ok chal ka gima jogi oseneno ni nitiere pek ma jo Kenya winjo makoro onego bed ni giloko paro ni ere kaka wanya konyo oganda mondo oyud kaka konyre. Gineno ni gimoro amora ber kendo kaka hali chalo Trevor gini winjo mana maber oko ka wamed gi tax moro koro Trevor ogol moro mar nyamburko moro matin cha ochako ogole tax kacha ka bed ni en gi tich moro motiyo kamoro kanyo bendo chako mede tax. Nitiere sani koro kigo simo nyo duty en 15% sani koro en 20%. Ka nyalo bet ni ne gi content creation moro mitimo kata online kata lessons moko mipuonjo online kanyo be koro idwa ng'adi. The idea magin go ni Kenya should be self-reliant korka revenue generation omenda ma sirikal yudo en idea maber. But implementation ne kaka gidwa time ma gigi tindo to ng'eny to gimedre ewi moro to they are retrogressive. Kanyo apani ema wawinjo ni gidhie ma ok ber. Ma kata finance bill ma warango sani ni bende dhi ma ok ber. Tadwa medo gimoro ni ma Hesbon owacho ni deficit odok piny. Ndiyo. Nominal deficit odok piny. But pod wan gi unpaid bills, pending bills, about 800 billion. Mamano being onge anywhere in the budget. Mamano is a deficit. Nikech pesa no dwarore mondo chul jok mano ogolo services go mondo pesa no odhiye uchumi. Wan gi gimiluongo ni consolidated fund services around 2 trillion. Makanyi ng'eni ok ketga e main budget line. Koro kiwacho ni budget nigi deficit mar 500 billion to ka in ng'ama winjo nyaka irang gik moko ariyo gini unpaid bill nitie kae nitie to mede wi mano consolidated fund services machulo gope to machulo jaka pension bende nitie kae nitie we are not sure about where it's coming from and bende meda so you find that the real deficit pod ng'ongo kendo bo chuno gi ni gikaw hola mang'eny eka miyo gichopo ir ng'ama gin gi pesa ne mondo gichule. Alright. Hesbon ka koro wadonje gini ni chik mar omenda ni matut. Nitiere joma ywak ni koro iketo VAT mar 16% kuom mkati.
mkate kata ma ji chamo ma ji madho godo chai ni. Mokwongo dong' en adier to dhi miyo bech mkate idho marom nade? Aparo ni ok omed VAT e bech mkate. Proposal en gi sani mkate king'iewo to en zero rated. Gi propose no gole zero rating to exempt. Zero rating tiende nang'o? Tiende ni sani ng'at maloso mkate kaka wuon kambi maloso mkate, sama odhi ong'iewo gik moloso go mkate ni, to ochulo VAT kuma ong'iepe kucho. VAT ne sirkal duoko ne. To en kouso mkate to ok oket VAT. Mane zero rating. Tieni zero VAT. But input mare gik motiyogo mondo los mkate ni oyiene duoko pesa neno. Kogole otere exempt, tiende ni koro koyiene duoko pesa ne mano otiyogo kong'iewo gik moloso go mkate. Winjo kanyo? To kakoro uso mkate bende ok ocharge VAT. Tieni bei nyalo bedo moro cha, ka bech mkate ne en siling 15, ka siling 100, to pod iuse 100. Tiende ni kija ohala, to koro pesa ni mane duoko sama idhi ng'iewo kata ngano, kata ginene, kata gig mitiyogo, kata stima mitiyogo loso mkate no, to no yieni mondo mi sirkal oduok ni pesa cha. Tiende ka in zero rated regime, to nitiere pesa ma sirkal siko duoko ni. Nikech itiyo gi mari tiduoko ni, in gi input to output yoge go nikech use ma ok ichajo. Koro sirkal ema siko duoko ni pesa. To ka en zero exempt, to koro tieni aidha ibiro absorbe kata bech mkate dhi choro malo kalure gi input mari ma koro kenyal recover cha. So in effect, exempt king'iye tineno ka onge ushuru mimiye sirkal, but onge ushuru mabe sirkal duoko ni sama ing'iewo gik mitiyogo e loso mkate. So adieri makende ni bech mkate dhi chwalore malo matin. Ok onya bedo na atamalo 16. Nikech input te ok en vatable. Nitie moko ma kamoro onge VAT. Kech sama ichula msara kaka jatich, onge VAT michulo kaka wuon kambi. To sama ing'iewo gik mitiyogo kata itiyo gi stima tichulo VAT. To koro ka dieri ni bech mkate dhi idho to mae gima ji be chamo, ere tiende? Dholuo mawinjore en ni bech mkate dhi medore. Mano to seyie kata mbui, ere tiende? En mana ni ok omedre kata mana paka uchi. Lakini odhi medore. Odhi medore. To kumane gima jopiny wago ni pesa kata minyiewo godo kaka en sani ni ema onge, to da mede nikech ang'o? Nikech ka koro sani en 65, ting'isa ni koro VAT refunds mane be kacha dhi yudo, koro ok odhi yudo. Koro ing'e ni en bende nyaka go kwande. Owacho ni okay, VAT refund manya dhi yudo was 16% mar ngano. But ing'e ni sani koro japiny ong'eyo ni makosa ok en an, makosa en mar sirikal. Koro an bende kadhi medo, ka med 16% mar ngano cha kende. Koro nyaka mede matin an bende nikech nitiere ushuru moko mar 3 moko mabe nyo meda ka. Koro kata nadwa medo mana wacho ni siling 5, koro ang' na mede siling moro 10, koro chopo 75. To nikeche ushuru moko be nyo meda ka mang'eny to onge refund mayudo kuom sirikal. Gima winjore malong'o, jaduong' FCPA, ni bech makati medore. Dhi medore. Rate to pod one unsure, nikech ka bed ni en VAT macha, at least that one we are sure ni en 16%. Gisani we are not sure. Tiende ni jauso is at liberty mar neno ni anya mede 10, anya mede 10. Ng'ato nya mede kaka wiyo miye. Kaka wiyo miye. To FCPA ok mae gima penjo gi jolony ka endi ni useneno ni nitiere tudruok makende e kind pesa ma sirikal dhi yudo gi usuru ma gikawo kuom jopiny. Kizungu luongo ni correlation. Kimedo usuru ahinya, kata pesa midwa choko cha koro kichoki. Mane gima jolony wacho. Mana adieri, en mana ni nitiere tieng'de, inyalo ng'iye tieng'de riyo. Nitiere gimiluongo ni tax collection efficiency. Iyudo ni Kenya ka, kichoko osuru, tiyudo ni osuru michokono, kopim gi GDP, tiende ni dongruok mar riwruok gik duto te matimre piny ka, obed gik mwang'iewo te,
Then atamalo mora paga ngwena paga beach. Apaga wich nukta achiel. Nukta achiel. Mano nyiso ni nitiere mibadhi e yor usuru ji ok chul usuru. Economy matiyo maber kipimo gimoro ni OECD countries en ga average ma 25 to 30%. Pok nwachopo kanyo kaka Kenya. Maber mogik manwachopo ne napana tamala paga boro gi wiye. Ma sirikal masani lieko ni ka wan gi efficiency e tax collection to wachope target cha mayot nikech kikaw 18% mar GDP mar Kenya tiene ni mago ala metimre Kenya ka te tikawa tamala paga boro mare tidhi choko pesa moromo ringo Kenya kae mok iolo pesa tiene ni kato wacho ni imedo ji msigo ka inefficiency mar choko sure mamiyo koro wadwa hinyo japiny kamoro ng'aminyo ni to ken ng'ama ok chul sure tiene ni tax collection mitiyogo nyaka bed maber. Mano momiyo KRA nokelo gimoro ni gitemo reform, gikelo gimoro ni tax policy. Policy ni miyo giyudo chenro makare mar choko suru. Anya mira nyisi Trevor. Kikwano ute mantie Nairobi ka te. Mi kwan ma Mombasa. Taonde wagi te. Tipenjire ni ute gitete ichulo pesa di rent dwe ka dwe. Kingo kata mala par. Ichoko suru madwaro Kenya. Penjo en niya, ang'o momiyo pok wabedo gi chenro machalo kamano. Wapenjo Commissioner General mar KRA. Igni moka madhi mana par mokalo. Ne wachako timo mapping mag ute mantie e town ka. System no nuo collapse molal. The only way mwabro konyo go pinywa ka. Eni wabed joma ohero pinywa. Ibeni ka in gi ot be ichulo suru makare. Tudong mane gima sirikal onego tim moloyo medo jomoko usuru kata joma osebedo ka chulo usuru. Wan kaka jolony e weche mag kwano, kaka ISPAC, wasetemo kendo wachoro pachwa ne KRA kendo ne committee ma deal gi weche mag budget gi, finance. Ni target tax collection efficiency. To wabro winjo maber moloyo miyo dhano usuru. Mok tax increase. Medo usuru. Wana kaka adoke penjo mi penjo cha. Sama koro japiny neno no ushuru ng'eny to kone tudruok e kind ushuru gi service ma sirikal miye mane makelo hero ma dhano herogo avoid taxes. Adieri makende ni pinje mang'eny kata mane first world the tax ma ng'ato ka ng'ato chulo is almost 45%. Oingo marwa. Mak mana ni sama isechulo tax no to gik moko ting'e ni kidhi sikul nyathini dhi somo public school moko dhi chulo fee mamalo. Ing'e ni kidhi kamidake cha tidhi ng'iewo pie bei makare mok ni malo. Hospital bende nitie iyudo thieth. Koro mane momiyo iyudo ka in kaka japiny kata ja ohala kapok ikawo pesa monego ichul usuru cha tipenjore ni to sirikal madwa miyo usuru ni to kamoro yo mabiro ofisa ka to raracha kamoro kiny jomoko bende chako duogo luoro na. Mane omidiere moko na wan gi gimono luongo ni kulipa ushuru ni kujitegemea. Igni moko 3-4 ka loch Sir Kibaki ne dhano mor makati wacho ni chulo ushuru to chulo. Ne miyo uchumi bedo maber. Koro nitiere gik motudore mang'eny e kind sirkal gi japiny. Koro nitie moro miwacho ni ise ogwang' tisegweno. Nitiere kama kichomo jo ohala mathurwa ka ting'e ni nitiere mibadhi. Nikech king'iyo kata mana Nairobi ka ute gero to dhano onge pesa. Iparo ni gigero gi pesa mar Ramogi gima FCPA wacho ne en gima winjore lakini mane monego kuongo timre. Sirikal onego rie yore gi mag choko usuru mondi koso medo usuru. Nikech gima gitimo sani en medo usuru. Mane monego timre mokuongo. An gi weche ariyo ma adwar mondo awach ka wiye wil tiparna. Achiel en mo wacho ni tax efficiency madwa comment. Ariyo en kod real estate. Ni weg ot ochul ushuru. We achak gi tax efficiency. Owacho maber ni revenue collection against GDP en gimoro 15.1. To nikeche tax ginana VAT wa en sani 16. Donge. Ki compare wa gi region, Tanzania sani apani margi en 14%. 18. Collection. No, VAT is 18. Collection 14. Tenani, as you go higher in the tax rate, the collection goes lower.
Rwanda is and Uganda are, I think, at 12% collection against GDP. Aya look ni Guinea ataro. Wadi South Africa. South Africa VAT gigi enapaga ngwen. Collection gi en prario against GDP. We wadi Nigeria. Nigeria kidhiye VAT en 7%. Collection gi en 25% more wacho ni wadwa ni wachope. Koro wan ambitious. Ni waketo tax rate wa ewi tado. To collection to adwan mendo di malo. Gigi are not going to work like that. We need to appreciate the fact ni high tax rates generally in a developing economy kamarwa. Kelo fuere. Koro miyo collection dok piny nikech ji ok comply kaka dwarore. Koro kanyo to yes, there is efficiency issues. Efficiency nyakarangi ni tax efficiency should be tax management nyaka bed efficient. But kata kamano tax rates wani malo. To gitindo to ging'eny. Adwa uwe matin ewi ginene real estate. Ewi real estate. Jamani wacho ni weg ot onego chul osuru. Makao gichulo to gijo maricho kabisa kendo sirikal onego lugi kaka dwarore. Cost of construction Kenya waka ni malo. Simiti ni malo, chuma ni malo, gigi ni malo te. Koro iyudo ni idwa gero ot, wachi ni idwa gero ot kata ngong rodwa ka. Ikaw million pirangwen iketo piny. Wachi ni gin 8 units moko miye 25,000 e dwe. Mano 200,000 e ginene e dwe. Aya e higa mano 2.4 million. 2.4 million oken kata 5% return on investment mar 40 million miketo piny. To because gimomiyo gigi bedo malo en gimiluongo ni high energy costs. Kuro kingiso ngama yudo less than 5% return on investment mondo mi 10%. Dongene ka koro ichako umiza ginene chon. Makoro sani kibiri ngise no mi tax to kendo rangi aranga ka gimi ngama rach kabisa. Kawadwa ni real estate owners mondo chul tax maradiera maratero. Let us consider lowering the cost of construction. Simiti odog piny, chuma odog piny, mondo koro sama gedo, ka atieko gedo ta compare return on investment gi pesa maketo. It makes sense mondo mi sirikal gimoro. To in sani less than 5% tidwa ni ng'ani podo chulo shuru maratero, to sani ng'ani podo yware gi Ramogi ni oleo gi rent. Gigi nitiyo nang'o FCPA. Anene ni amoko wadoge watch tax efficiency. Aparo ni sambipi mogi nyamin. Our tax collection efficiency oingo all East African countries. Beze Rwanda we collect higher percentage of our GDP. All these countries. South Africa ingowa. Why? It's a much stronger and organized economy. So efficiency levels ni malo. Nigeria. Nigeria largely relies on oil. It's a major oil producer. So most of the taxes magadi ichoko from oil direct. So it's easier to collect that tax. But King the common man, they don't pay much tax. So it is because of their source of revenue. Kenya is the most diversified economy in Africa. King man. So Angeoni, yes, we can still do better. But King the real measures. Rwanda VAT is 18%. Uganda is 18. Tanzania is 18. Kenya is 16. We are lower than the rest. However, nitiere kunema moko mabende wan malo. Mara reyo. Wacho gimoro very important. Cost of energy translates to cost of doing business, or translate into manufacturing sector, or meaning you ship jobs outside. Kembe dar Kenya kadhioko. Nikech bech stima ni malo. Kawuono kidhi no penjo jo Kenyan, uso stima pesa di. Gikoni ni wao use siling aboro. To kipenjo jo Kenya Power, uso ne jo stima pesa di. Wao use siling 26. Angomo mi use siling 26 tu ngiewe siling aboro. Gibro nyisi ni ya nitiere jomoko be mauso nwa stima, mauso nwa go 120. Independent power producers.
So kidwa fix economy marwa, you must fix the cost of doing business. Ayie kode. Energy cost is too high. Bech stima ni malo. Not because Kenyan is inefficient. But nikech wayie nitira chudhe moko chamo wakamilo ni independent power producer mamulo tek. To gikao atamalo 70 mag pesa mag Kenya Power chulo mag stima to gi produce 30%. Kenyan chiwo 70 close to 70% of energy to chulo gi 30% of collection mag Kenya Power. I don't know apa ni winjo mismatch. So we are paying a lot of idle time. Ichulo nyaka sama stimo ti kaka gotieno ma stimo dok piny. Jogo to podi chula. So nitiere contracts moko maricho kama wan go ma dwaro gimoro ni mambo matatu cha. Kanye monego kero chome. Wabro loso gap machando mar cost of living ma Kenya. Ando bro doke gik mang'eny. Mibadhi machando waka. Stima no ke duoko mirieyo. To kada bech mkate je duoko piny. Okay. Tire gimoro mabedhi idho ka iri Ramogi kosidwa medo wach mar stima no matin ka pok odonjo machielo. Stima onge go apani kanyo wawinjire kama pod wane gi fuere en kar collection gacha gi tax rate ma Hesbon ingeni Hesbon gini nyo winjo injich jo IMF mokao warruok jo IMF ma ok en warruok mar adiera ma sirikal bende awinjo ka rais bende kochung to wacho kaka wani charge wa tax mamwalo ni tax wane piny saidi nikech IMF ong'ise kamano to 15% cha token tax rate 15% cha en collection rate ma bende nyalo bet ni un gi tax rate mamalo but collection uto ni piny. Shida maduong' ma wan go Trevor en ni wa compare without details. Kirango pinje ma oko OECD countries ma wachogo jogo kata kirango income to en income moro ma comfortable kata ki kao 45% to ng'ani pod nya donge gi gimoro munyari trego munya konyrego because income is very important when you are considering tax rates. Emomiyo ng'ama yudo 20,000 and below ok charge pay as you earn, but ng'ama yudo 20 and above I charge. Nikech income is very important in determining the tax rates. Koro joka incomes are higher. Mano mokwongo. Marariyo, access to capital nitiere. Maradek, access to capital no bende nyaki par ni interest rates are comparatively lower gi marwa ki compare. To maradek, ja Kenya mantie sani, kaka koro Trevor sani, ingeni inegi wudu ayu moro ma bende kokwamo to nyago nie simo, ioro ne black tax pod nitie. So the dependency rate is also still very high ki compare gi makoch. Emomiyo iwinjo ga kiwacho ni middle class ma Africa is not your traditional middle class. Iyudo ka ng'ato ni riembo mtoka mara duongla to dhi e kibanda moro et korio ni emo chame lunch. Nikech en onge disposable income moro malongo manya tere Kempinski chame lunch pile ka pile. Even though en middle class. Koro okwanya kao the advice mar jo IMF kako biro no karech mamuonyo olo mano would be risky. Okay. We must appreciate ni the situation ka opogore ma gimiwacho ni tax rates wani mwalo no is a mismatch and is misleading. Our tax rates are high. Mano sirikal onego ng'e kendo nego gi compare. Kai tingeni I compare tax efficiency ma Kenya gi South Africa, but koro kichopo ka Nigeria ti wacho oil, okidwa wacho efficiency. Bwana Nigeria is the most inefficient. And their collection is still high. Yeah. Why? And we are not talking about actual real terms marne gi collect elofa beach. We are talking about percentage of GDP. Percentage, it doesn't matter ni GDP ni ngongo kata GDP ti. And percentage, iyuda di as compared to percentage. So because their tax rates ni mwalo, gi collect a lot more than we are. Okay. And yet they are more inefficient. We must consider tax rates. Gigo nego dog piny bwana. Okay, wach moro. Ndio kwenye agree on that. But adieri makende. Ki dissect the revenue ma Nigeria. Nginje matin.
matindo tindo giwuok kanye. No, I agree, oil. Almost But let us talk 90% about of that efficiency. money is oil revenue. I And most agree. of it is also shipped directly out of the country. So serikali it's actually import earning, export earning, mar mafuta madhioko is majority of the revenue. In fact, Nigerians are not taxed much. There is that inefficiency, but ki biro Kenya ka, ngiye ni pesa wa kanye. We'll get a lot of money from pay as you earn. We'll get a lot of money from VAT. We'll get a lot of money from these other corporate tax. Emamio economic, then the indirect taxes mamokogi. But ki pimo kaka uchumi maragi gimarwa. One waonge hawi mageni gon. They're among the top 5. One oil, pokwa chako Mani nwaketho wach mar oil man Turkana. But gimaduong' ma adwa temo wacho ka madwa ni mondo wa kik wiwa wilgo en ni saming'iyo piny machalo mar Kenya tibro yudo ni gima miyo watabu maduong' en ni ochakore deficit wacha. Nikech kiyudo ka ichoko 2.5 trillion eminyalo yudo tigo budget mar 3.7 trillion idhi olo 1.2 trillion in 10 years ka deficit in go 1 trillion every year iseolo trillion apar. Kawuono king'iyo single budget expenditure ma Kenya nigo mabeche ni malo mogik en interest on borrowing. To king'iyo interest on borrowing almost atamalo 70 wachulo domestic borrower lenders. Much as maoko chabe wadwa olo iyudo ni 50% of our public debt wagolo oko to wachulo billion matene 200 to 50% mwaolo pachoka wachulo almost 600 billion oingo budget mar any discipline force Kenya ka. So ka okwa manage that space pes ja Kenya ni idhi ka osuru kaka neno sani wacha ni wachulo osuru kise ka osuru ticha ke ka osuru no imiyo nyango gutieno mange mo list pesa kaka serikal a treasury bill rebills and bonds timia tamala paka ngwen. Serikal mar Kenya is borrowing at 14%. The best corporate companies in the world are not even paying 10% return on investment. Oh, watch 5% mara housing cha. Pesa ni mika idhi gero got. Kidhi miyo serikal, idhi yudo pesa mang'eny molo gero ot. Mano nyisi ni we are an inefficient economy. To two, wacho ni indiscipline ma wan ge yor pesa cha. Odoke parliament kamigo lose chike. Jotelo mago koko emose be kelo no budget man gi deficit maduong for 10 years plus. To gine magi penyo ni ushuru ni mal. Awacho ga ni gini it is multifaceted. Kise yudo ni kami yudo rieno, ti yudo ka koro wuok e tek. Wapako uru nango Kibaki nango momiyo kani dhi e do bank. Ti yudo ka banko ya mesa oko kwa ni bikao loan. Because the government was not borrowing from the domestic market. Ang'o momiyo no gi borrow. Deficit netin. Kose choko 1.8 trillion to koni budget en 2.2 trillion. Adwaro mana billion 400 kende. Monyalo oloko e bei mapiny. Koro lar pesa hola gi johala. Magi gik makao kwa address. To kata waluorre kama. Sama idwa wacho ni billion 700 ichulo interest. Mano se kaw en gowi ma wan go. 14% of 10 trillion en pesa di. It's a lot of money. To mano pesa ma ichulo higa ka higa interest. Koro kao kwa address these things. Mane momiyo long term ing'iyo ni higa ka higa deficit ma nitiere in relation to GDP chal nade. And for me mane kama nyalo wene sirkal ni nafas mar puoj ni deficit to GDP ratio has gone down. In fact, the actual deficit me budget ni piny ko pim gi ma higa mokalo. And I think that is what they must do continuously. Magi chop kama koro hola ma pacho ka waweyo mondo mi eko uchumi dongi. Otherwise sani ki wacho no uchumi dongo 5.6%. Anyalo ng'inje manyisi no dongo kanye. And 600-700 billion ma sirkal chulo interest ne weg bank, weg insurance company. Mage jo ma winjo maber e uchumi ni. Ja piny ni tichalo gi ma in pesa ni kao kose ma siling kose kaw kuom siling 100
tikawo siling 14 kuom pesano timiyo weg bank gi weg insurance. Okay. Sirkal dongi 86 emotimo gutije pesano korobo. Okay. Ramogi ka koro watieko. Kaka en no okale koso kiko kale. Kiko kale. To wang'ni mano tapa ni wawinjore ni gini ta neno ni wacho no kikore samoro ober molo ka koraj koro onego kale koso kikale wang'ni ta anang'iso jo Kenya wach moro ni wagodhowa i Ruto ke makalo gine bunge dhir mjumbe ni isiemo wang'e kod isiemo wang'e in person kod isiemo wang'e in Twitter siemo wang' mjumbe ni ng'isa ni gini kokalo to in bende kari ka wiyo wilgo nikech gima timore ni jogi wuondowa gibire gweng gigo koko kaka gino rach to ka gidok e bunge to gigo kura ne gino ko kamano ka en ng'at mawuok kaluowa ging'e ni ok wabi yien gigone kura they take strategic absenteeism koro onge bunge jogi wuoro to ng'anere dang'o konywa ka ng'ano onge sano kore kotero dhako Dubai go selfie wang'ni ng'amo bedo absent bunge kata ng'amo gocho ne ogo kura ne gini oweyawe wach siasa odhi odogo dalo dhi opur Omollo kal koso kiko kal. Mokwongo ada wacho ni budget ok wanyawe moko kalo nyaka okal mak mana ni adwa kwayo weche moko ariyo. Budget finance bill adwa nokal nikech aparo ni uchumi marwa gik chenro mag sirkal nigo nyaka dhi nyime. Kama nitie ng'ikruok pod inyalo lose but nitie weche ariyo ma adwa na asir kabisa. Mokwongo kaka jotelo ma wayiero e wajumbe mane bunge kacha teme kawe thuolo uluonge kata bende jokeri upenjgi ni to un to ang'o mutimo mondo mi uchok usuru mang'eny ka ok umedo ushuru. Within the existing laws can you increase your tax collection efficiency? In gi chenro machal nade mano gima dwa ni onego beni gibedo gi expert gi ipimo negi kaka timo. Mar ariyo an ma adwa wacho to en wach ma ji okoero no wachi NGCDF ma wajumbe gi yudo en 2.5% mar ang'o mar budget. Kidwani NGCDF mi yudo kaka mjumbe odhi piny budget dhi malo koso dok piny. There's a direct correlation between the ease with which MPs are comfortable with increasing deficit nikech ging'eyo ni by implication it raises the percentage of NGCDF. Okay. And nyaka no chakre consistently iyudo ni deficit wadhi malo. Mane kama na kwa wesa koro rumo mawa ngwero kama na yenye FCPA Hesbon Omollo jalonye weche mag usuru guchumi Odhiambo Ramogi en jalonye weche mag uchumi giwacho ni kaka gipare Chik mar Omenda sirkal wacho ni pudubro dhi mondo gichiw pachumbe mane kama weche no mar duol kaka pile an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa wanere bange